Wadhi weche mag penj ndikruok ne penj madongo ma higani chakore ayanga dweni ka migawo mar somo ogolo siem mager ne jopuonj mabiro rem chiwo kata chiwo nonro ma ok ler mag jopuonjre. Simfroso Kinda miyo ler. Migawo mar somo osechako keto ikruok ne penj madongo mag KPSEA, KJSEA kod KCSE ma ibiro tim higani. Duol matayo chenro mag penj pacho ka ne kolero ni giseketo ikruok makare ne chenro mar ndiko ayanga jopuonjre mabiro chakore kod dweni kendo dhi nyaka dwe mar adek. The registration dates for KPSEA will run from the 16th of February to the 16th of March 2026. The registration period for KJSEA will run from the 2nd of March to the 31st of March 2026, while the registration period for KCSE will run from the 16th of February to the 31st of March 2026. Schools are expected to upload registration data and complete the registration process within the timelines stipulated. Koyango thuolo mar chakruok mar ndiko ayanga jopuonjre, jatend migawo mar somo Migoso Gamba ogolo siem ne jopuonj mabiro rem chiwo nonro makare mag jopuonjregi. There have been cases of learners who have suffered because their heads of institutions uploaded erroneous data by, for example, as the CEO has indicating the wrong gender. Some learners were not registered at all. These errors unduly and unfairly disenfranchise our learners and also expose the government to serious legal risks, and we have to avert them at all costs. For the 2026 cycle, we will identify any of the heads of institutions that will not have registered or will have registered related errors for appropriate disciplinary action by the Teachers Service Commission. Manano malera non jopuonj ene koyango e thuolo mokwongo chiwo thuolo ne jonyuol mondo chuo wang'gi e non jopuonjre tok ndiko makamago mondo gine ni onge makosa mora mora mobetie. We will have an opportunity in the month of April for parents to confirm, one, whether their children have been registered. When the children break for the April holidays, we will have completed the registration process. So any parent with a child in grade 6, grade 9, Form 4, or grade 10, they should first ask their child, were you registered? And then we will provide a platform where the parent can log in and check, one, whether the child has been registered, two, whether the names of the child have been entered correctly. E okang' mokwongo, nek dhi nono winjo ma jopuonjre mantiere grade mar 10 ka ikruok ne penj makamano bende nek lero ni dhi maber. Simfroso Kinda, Ramogi TV.